Kawadhi nyime ni lipot mar chal mar jogo makedo ratich oganda oyango ni gino maduong' mathiro tij riwruoge kod jogo makedo ratich oganda en nek ahinya to jogo makinde ka kinde chiwo duondgi ewi ketho mag piny owacho kod apisas mag sirikal. Kaka Ifinya Kidilero, duol makedo ratich oganda bende olero ni gisechako kawo pach oganda ewi paro mar chiwo ler kendo mabiro tayo tije jogo makedo ratich oganda e pacho ka pono ni od bura opuodhe. En lipot moketa yanga kawuono. Lipot moyango chal mar tij jogo makedo ne ratich oganda pachoka kod e pinje mag riwruog Afrika ma Ugwe. Kaluwore gi lipodno, gino maduong' mathiro tij jogo makedo ne ratich oganda en nek moloyo to e kinde ma gichiwo duondgi ewi ketho mag apisas mag piny owacho. Gigo mamoko gin kaka ndicho kendo lal kodgi kachiel kod meko margi ataro mar chik. Chal mosenenore ahinya e piny Kenya, Tanzania kod Uganda. We are seeing a collective. We are seeing solidarity among dictators, among authoritarianism. But you know what? The people are more powerful. Let me just talk about the core East Africa, the core East African nations. 2 men and 1 woman are not greater than the millions of citizens of this region. We are not going to allow them to mess our region. We are not going to allow them to mess the East Africa countries and the bond that we have had. Whatever we have built over the years, we cannot retract. Lipodno bende ofwenyo bad migepe magarita, bad migepe mag doho kod ohelni mag ji giwegi, kaka mago machwala ahinya lweny mageto jogo makedo ne ratich oganda. E higa 2024, duol makedo ne ratich oganda nofwenyo ni kwan jogo manomaki e kinde ng'anyo ne romo 335, ka e higa 2025 ji 179 nomaki to 15 mamoko nolal godo. Ma e kinde mane oganda oriwore kanyakla e rapar mar jogo manonegi e kinde ng'anyo ma higa 2024. Ten duol makedo ne ratich oganda KNCHR oyango ni gine okang' mar kawo pach oganda ewi paro mabiro chiwo ler kendo tayo tij jogo makedo ne ratich oganda pachoka. Human rights policy cha ema nyaka wakuong wasoe wach human rights defenders. Nikech human rights policy no en document mar sirikal. To document mar sirikal ema miyo gi ratiro gik ma onego gitim, having been identified ni en one of the issues manyaka wa titije. To gimoro mokwongo ma policy no wacho ni nyaka wabed gi a legal framework ma protect human rights defenders. Nikech osenenore ni human rights defenders sometimes ineno gi ka jok ma tijgi tek, jok ma thago weche monego bed ni timo. Koro wan watemo make sure ni gibedo recognized as a very critical component of society and also role magi play watch development. Nyasi mariango lipodno nokelo kanyakla jogo makedo ne ratich oganda mawuok e riwruoge mopogore opogore ka gichiwo siem mager ne tend arita pachoka kuom rem chiwo rita kaka owinjore e kinde yiero madito ma juma mokalo. Judging from last week's by-elections, the stakes are heightened. The indicators and the writing is on the wall that there may be greater surprise. Is are we prepared to respond by demanding for prevention and ensuring that there will be accountability? We call on state duty bearers that this is the time to demonstrate that you will take action and guarantee to the citizenry that as we approach the 2027 elections, every citizen will be protected. Every human rights defender will be protected. Ifinya Kidilero, Ramogi TV, Nairobi. Kweth mar jogo Ramogi e ten migepe mopogore